nono. Wan yowuoyi, wan ne wakoso ang'o yawa? Ne wakoso ang'o? Gimoro amora kawuok girlchild, ka gisudo ma gidongo affirmative action, ka giyudo utegi women's right. Apenjo ujothurwa, wan ga mana men's wrong? Kose ne wakoso ang'o? One vision for the girls, dream team for the girls, sanitary towels for the girls, vaccination for the girls. So, ne wakoso ang'o? The hundred seat, boys chalolo, nobody cares. Kamigo e bricks, boys nyono chuodhondi, and who cares? Kamigo e gold, kata mana e dho wadhe, boys opong'o du. No one talks about us. Kara ne wakoso ang'o? Chonja ne uwacho ni wuoyi en siro, to tinde en chilo. Emomiyo ulokore, ni kipuonjo nyako, tipuonjo piny ngima. To kipuonjo wuoyi, tipuonjo ni ng'ato dichuo. Ne wakoso ang'o? Neuru kaka giler, kendo girwako soksi maler. Wanto watata, gi akala motisini tuktuk. Gin ema giber, wanto wadong' chien kopuk. Ne wakoso ang'o? Piny nonenu.